Nyakora Ramogi juang machiegni twak marwa mokwongo e chenro mar pinyo kinyi makawuono mataye twak makamae nyinga Joyce Oduor. Nyakora Ramogi juang kinyi makawuono wadwa medo twak ahinya kotudore koda kaka jopuonjre mag junior secondary school mago mag grade 7 ochako ayanga donjo e skunde mopogore opogore e pacho kae. Mano kokalo e buolai manyien mar somo mano mar CBC mabende sirikal ma pacho kae no singo ni kochopo higani mar 2023 to mano e lai mar somo mabende jopuonjre duto manitiere pacho kae biro bedo katiyo godo. Parni lai manyien mar somo mar CBC en lai manyien mar somo mabende no chakore ayanga e higa mar 2017. Mano lai mar somo mar 2 adek. Nyaka sani koro wantiere kod klas mokwongo mano mabende midendo kanyo ni pioneer class mar CBC mabende osechako donjo ayanga e grade 7 mane skunde mopogore opogore pachoka. To nyaka sani wasiwinjo ywaka ng'ur kowuok kuom jonyuol, kowuok kuom jopuonj, kowuok kuom jokanyo e sekta mar somo kaluore kod achiedh nade makoni kod kocha mabende gikale ahinya to kinde mabende gidwa neno ni jopuonjre go odonjo e skunde mag sekondar madundo e yo makare. Mane momiyo kinyi makawuono pod wadwa medo goyo mbaka ahinya kotudore kod wach junior secondary school ochakore yo machalo nade. Odiochieng' manyoro ne waneno ka jopuonjre kaachiel kod jonyuol dhi e skunde mopogore opogore. Moko kuom gi ne ntiere kod uniform mag somo, moko kuom gi nodhi kata maonge kod uniform mar somo. Magi timore nikech ang'o? Ponono ikruoge onge makare kose ang'o matimore? Tang'o monego bed ni timo mar neno ni lai manyien ni mar somo odhi mbele e yo makare. Mane momiyo kinyi makawuono abedo kod thuolo makende mar bedo kod welo adek mabende wadwa goyo godo mbaka, wadwa twak godo e yo mong'etha kotudore kod wachni mar skunde mag sekondar madundo. Wendwa mokwongo mabende antiere godo achiel kachiel e studio marwa mantiere boma ma Nairobi kae. Antiere kae kod Fredericks Obwogo. Fredericks Obwogo en jakom mar riwruok mar jonyuol mano mar skund primary ma Olympics mayudore e county ma Nairobi kama chiegni ahinya. Fredericks, ang'eno kinyi makawuoni biro kae mar twak e lo jonyuol. Erokamano ahinya. Nyakora Ramogi juang wendwa mar 2 mabende antiere godo mabende tudore kodwa achiel kachiel ka entere studio marwa e county ma Kisumu mano Nixon Mark Onyango. Nixon Mark Onyango en jalonya e weche mag somo. Nixon, ichiew nade county ma Kisumu kono kinyi makawuono? Nixon, ichiew nade county ma Kisumu kinyi makawuono kama bende iriwori kodwa achiel kachiel kotudore kod twaka e wi skunde mag sekondar madundo. Nixon. Erokamano Joyce, achiew maber Kisumu. Erokamano ahinya. Wendwa mar 3 Nyakora Ramogi juang mabende biro bedo godo e yor lony manyasani mano lony manyasani mar Zoom mabende tudore kodwa achiel kachiel mano Andiwo Obondo. Andiwo Obondo en jang'ad rieko e weche mag somo. Andiwo Obondo, ichiew nade kinyi makawuono kendo machiegni ahinya e twak marwa? Erokamano ahinya, achiew maber and ajoin bura po e county ma Kajiado. Achiew maber ahinya kendo look forward to twak makawuono masani. Erokamano ahinya. Nyakora Ramogi juang mana kaka iseneno antiere kae kod chuo adek mabende wigi otimo jere. Wadwa twaka e yo makare kotudore kod kaka skunde mag sekondar madundo mago junior secondary school ochakore e yo machalo nade pachoka. Kamoro amora mineno kinyi makawuono Nyakora Ramogi juang in bende nyalo tudri kodwa e twak kioronwa penjo ote mora kokale namba mar 236 Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara main Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Kochako kodi twaka yanga Fredericks odiochieng' makawuoni biro kae e lo janyuol. In kaka jakom riwruok mar jonyuol mar Olympics Primary. Akeka Olympics Primary bende na achiel kuom skunde mag piny owacho mabende ruako jopuonjre junior secondary school. To kaponi en achiel kuom skunde, chenro makamano mar ruako jopuonjre ochakore yo machalo nade? Chenro chakre maber and by nyoro manye en first day mar ruako nyithindo nyotimre maber and
gimoro amora yudo kontie maber. Kiwacho ni otimore maber, wang'eyo ni jonyuol e counties mamoko osebedo ka chwalo ywak margi ahinya kotudore kod omenda mabende dwa ni gichul kanyo kaka registration fees, wechego mag uniforms kaachiel kod wechego kata mag kilese monego bed ni jopuonjre gisome skunde moko ahinya to mag piny owacho. Iwacho norwako jopuonjre mathoth kopogore kod classes magintiere godo, classes 10. Olympics weche makamagi noseike yo makare, jonyuol noikore, jonyuol nong'eyo kose notime yo machalo nade? Olympic jonyuol noikore kendo ne wachake maber, mane omiyo wacho ne wachake maber. Despite nitie tindo mantiere like kaka population ma nyithindo against classes ma en changamoto, but we are to it. And kila mtu kaka janyuol, an kaka achiel kuom janyuol, aneno ni gik moko te beyo. Especially kaka ne waiko gik moko te nodhi maber. Yes. Nuikoru e yo machalo nade kalure ni kit uniform ma ji rwako, jonyuol ni luongo mar mondo mi ochiw paro margi kose notime e yo machalo nade? Kar uniform sai mane thin to gi sa mane omiwa mathin, and nyaka wachna aduoko erokamano ni task force mano form kod His Excellency President Dr. Ruto mano tiyo matek kendo tiyo kuom ndalo machuok kabisa momiyowa at least kaminyalo chakie. As a board of management ni wabet piny mwa design alafu later on waluongo jonyuol mondo own the process. Bang luongo jonyuol ni wawinjore, and in fact it was just a period of 2 weeks ne wawinjore, and bang winjruok to agree moving forward nyaka wakony nyithindo nyaka report e school. To despite nyithindo nyaka report e school, nitie seche moko ma nitie changamoto mopogre like nitie jonyuol ma lwedo krom. So ne waweyo that window, ng'at moyudo uniform to be, ng'at ma koyudo uniform to be. That is why nyoro ka nyithindo te ne obiro, a good number of almost 25% ma nyithindo ne onge uniform mane wa design mu agree on. But onge ng'amozo yagi gidhi mbele gi somo, gidonja kacha gichaka gi gima gintiere godo. Antiere tu akae kod Andiwo Bondo kaachiel kod Nixon Mark Nixon Mark ntiere county ma Kisumu, Abondo Ndiwo ntiere county ma Kajiado. Kabiro korka kori Nixon ka ntiere county ma Kisumu, in kaka jalonye weche mag somo, odiochienga manyoro ne waneno ayanga ka jopuonjre maderom kata moheo 1.2 onego bed ni donjo e skunde mag sekondar madundo. Omigi jumani mar mondo mi jonyuolo ikre yo makare gidhi jonyithindgi odhi e skul. Korka kori chenro makamano ni neno kochakore e yo machalo nade, chenro mar jopuonjre dhi e grade 7. Nixon. Kamano Judia, neno ka Joyce, neno ka chenro chakore maber kendo namor ka nyoro awuotho dhi e skunde madhi 2-3. Aneno ka nyithindo nigi mor, nigi siso mar donjo e CBC class machielo manyien, the pioneer class. Kendo aneno ka jopuonj be ikore, kata bed ni nyocha ka sirikal ondiko jopuonj manyien mondo donji, to jopuonj be no aneno ko ikore mar rwako nyithindo. Aneno ka uptake mar system ni is very good. Jonyuol mor kode. Nyithindo mana neno ko dhi e school despite ni kaka gwendo machielo wacho ni ne gionge kata mana gi uniform, but siso mar dhi e school no e gima naneno komora. Matiende ni wase embrace, wase kao gini en kaka marwa, wadhi kode mbele. Ilero kanyo makare, in bende korka kori wacho kanyo ni nochakore e yo makare. Andiwo Bondo ka intiere county ma Kajiado kinyi makawuono, in kaka jang'ad rieko e weche mag somo. Wang'eyo ni wach ni mar donjo e skunde mag sekondar madundo en wach ma bende nokelo gwenyruok mopogore pacho kae. Jomoko yande paro ni junior secondary school biro bedo e skundego mag sekondar, to sirikal nowacho ni oyo mano ok bitimore, we jopuonjre go odong' e skunde mag primary. Odiochieng' manyoro ne gichaka yanga dhi e school, kawuono bende moko kuom gi biro dhi e school. Korka kori chenro makamano chakore yo machalo nade, Andiwo Bondo? Pero kamano ahinya Joyce, naparo kaka jolony weche na osewacho chenro chakre maber, nikech gimoro amora machakre nyaka chakre kamoro
kata no ni wuoth kata were na wuoth mare ondama 100 to chakre na ondama 100 paro ondama manyogo nyoro en ondama maduong' kabisa e history mar Kenya ka jonyuol aneno ka nigi siso kendo jonyuol temo nyithindo nyowuok kendo nyithindo mor gi program ni bata paro ni ikruok marwa kaka piny wacho kod sirikal ema neno ka no chalo gima bro leto wa down matin nikech king'eyo mos nitie gik manye waparo onego bed ni by now ose losre kaka koro pesa miywago ni onego bed ni ka sirikal owacho mabende en gima kare ni jonyuol ok onego chul gimoro amora ne somo masani ni somo mar level mar junior mano gima kare kabisa but gima timore ni samoro pesa pod olewo kaka pesa monego bed ni wach ni graduation grant mar monego bed ni ore skunde 15,000 pod olewo to kolewo ahinya obro chacho jopuonji nikech koro samoro ginyal yudo thuolo mar chako nyiewo kata loso gik moko monego gilosi mondo nyithindo some yo makare gima kendo aneno ka bro chendo ni by now jopuonji nitie manyose chako guide nyithindo gi but I think ni jopuonji manye onego bed ni bedo deployed kata assigned to kamoro pok TSC otiko process no itaneno ka pod iwacho ni joma timo application pro the mbele application which means ni serikal nyodwa leo gi ikruok mare nikech inwang'o ni pesa pok ochopo e skunde gi jopuonj pok gi assign moromo nikech ng'eny jopuonj onego bed gi sure ni jopuonj ma gi assign kata ma gigole primary level kadika moko ginyalo gole secondary level to gimo mokaw manyien ndiko masani ni ka gidonjo chon makabero jomeno beno yudo gi e skul ka nyithindo report to gipango kaka gidwa puonjo gima kendo aneno ka kendo en okene ka gima koro afika ni gima itimo ja kom wacho ni gitimo Olympic no gima ber kabisa to onego bedie ni jonyuol te obedo sensitized kendo jo boards mag skunde wagi owinjore ni kata kawan kaen mach wa uniform kata en wach mora midware skul sani ki wageng nyathi mora nikech CBC ni bro na succeed ka numbers ka be wango ok ne ka sirkal ogedo keto guidelines maber no nego bed ni kaber mondo skul oran minimum onego bed ni skul nigi 40 plus like 45 mano romo one class kata ging'eny molo kanyo magiro nyalo romo another class kendo ichako class machielo to ka nyithindo tin ahinya tibro dwaro ni samoro junior gi bro chaki to moko sirkal bro chuno bro loro mbele kata nikech samoro ok ginyal bedo sustainable koro anakwayo ni wa sensitize jonyuol wa mobilize nyithindo mondo dhi e skul kata gionge uniform kata gin go machielo kendo gima bro chendo en ikruok mar materials aparo ni samoro maybe curriculum design samoro nyose chope skunde wagi to jopuonj manye waloso go chakre nyoro manye gichako rwako nyithindo buge mondo bed ni gitiyogo to chalo gima pok odonjo kuro samoro mano bro wa hope ni juma ni kata ka settle down to by next week gibed gi thuolo mar yudo buge gi to kendo gima kenda ben bro chendo kenda ka kuro sani level ni gi wuok e general education manye watime primary che mbolo ni early years kuro gidonjo technical level gibro timo pre-technical courses masamoro jomoko luongo ni pre-career gibro timo koda integrated science moko bro dwaro ni gin gi labs gin gi technical workshops gin gi computer centers ora pan magi to koro ikruok mondo at least wanyis jonyuol gi jopuonj ni skunde mang'eny ang'eny onge gigi to magi to koro tam wachako mokwongo ni na koro wa make sure ni wan gi computer center wan gi technical wan gi workshops mag pre-technical and pre-career programs kendo wan gi labs mag integrated science koro odibiro kabisa ilero kanyo makare ahinya ndiwo bondi wacho ni kata obedo ni nochakore yo makare to ponono nitiere achiel ariyo adek achiedh nade achiel ariyo adek moko mabende nyalo bedo e kinde mabiro mbele kata kamano bende nitiere jonyuol mabende odiochieng' manyoro nochiwo pachgi ahinya to kotudore koda kaka skunde mag sekondar madundo ochakore ayanga wawinjane kaka jonyuol mawuok e counties mopogore opogore nochwalo paro margi kotudore kod jopuonjre margi kata nyithindgi donjo e skunde mag sekondar madundo. Wakati wang'iyo ni wanyanya wa uniforms mag nyasagi shati sani ng'eni wachalo joma rwako nyithindo e senior secondary ma form 1 ng'eni obwogo wa matin kawago budget mar junior secondary machal gi senior secondary koro kini gi ja senior secondary gi ja junior
Kendo nyathi adjust to fuki chieng' marieny ni. Vendo government nya wacho ni pesa ma gigolo med 15,000 king'iyo mos ok dhi konyo mondo mi somo obed e kwago midware maber. CBC ni gik mang'eny ma oil involved. Koro mano ni awacho ni government ok giwacho ni nitie change of curriculum but support malong'o ma gichiwo mondo mi jopuonjre gi jopuonjre yud lwasi maber mar chiwo somo mong'ith pod ok ochopo e kwago midwaro. Wamor gi kaka jopuonjo welcome e skul ka kendo wamor ahinya gi wach mar CBC ni gi plus head teacher gi jonyuol ga mamoko. To gima wakwayo ka sirikal nya yomnwa buge mapiyo mondo nyithindo ochak skul, ochak somo. To ambe gi jonyuol wamakre gi jopuonje matek gi sirikal kech wadwa ni nyithiwa be otim maber. En skul mago chakore manyien, class mago chakore manyien. To mago challenges manyaka bede ne wan jonyuol. Nikech mago to koro tinde wang'iyo. Pek manitiere en ni koro nyaka wabwane mondi ni to kaka CBC mako chakore. Mago challenges manyaka koro wabro neno ni seche moko nyalo hinyowa. Mago paro mag jonyuol kowuok e counties mopogore opogore ka gichwalo paro margi ahinya te kinde ma bende nyithindgi odonjo e skunde mag sekondar ma Dundo. Andiwo Nixon kaachiel kod Fredericks, ang'eyo ni winjo makare ywak makamago mag jonyuol. Kabiro korka kori jonyuol ywago pek mar uniform. To bende wang'eyo ni jatend migawo mar somo man Ezekiel Machogu en bende odiochieng' manyoro nochwalo paro mare ahinya kotudore kod wach mar uniforms. Giwacho ni sani uniforms ma bende ginyiewo nengo gi oidho malainya kae to nego be ni konyo nade ahinya to e kinde masani skunde moko bende pok ong'ado bura ni ma uniform ma koro wabro rwako e junior secondary school. Koka uniform koka koroka ne konego bed no bed shida. Cha muhimu en nyathi odhi school. And this on the backstop to the board of management of the schools. Nikech kaka Olympic wan nyo aseka watua. Mwaka watua kuruka mudong en ma serikal. Nikech issue ma uniform what we design onge janyuolwa nikech wang'eyo yuto ma jonyuolwa. To wang'eyo kaka fuko chalsani economy mar Kenya mzima, to wang'eyo kaka kila mtu anapitia magumu. So wan kaka board of management gi jonyuol nyo winjire niya uniform wa onge midhi nyiewo Kenya uniform. So long as nintie iloso locally. And most of this uniform 95% iloso kod jonyuolo nikech wan kod jonyuolo mong'e twengo, wan kod jonyuolo manyalo timo gigi. So onge uniform kata janyuol manyodhi Kenya uniform. Simple ikijiji kata ng'at manyalo twang'oni nyathi odhi school. No kuketo karu e school kacha mar mondo mi ket ne janyuol ni nyaka inyo mana uniform e school ka. Onge. Gima nyo wacho en mana color. Wadwaro ni nyithindo bedi uniform achiel. So idhi twang'e kendi, idhi gole kane, but not Kenya uniform. And most of them like Ann. Nya yudo uniform at 300 shillings. Blouse, manyate, manyako. Ma Kenya uniform is 1,000 shillings. So that is another way we came up with mondo konjo nyuol opunguza garama. And then no waketon no particular place manyake dhing'ie. So long as ni nyalo yude ka mora ori nyalo twang'e nyathi odonji school. Cha muhimu en nyathi odonji school osom. And that is why nyaka nyithindo mapod noko yudo uniform. Ni class kendo giendelea gi somo. With the time gibro ng'iewo. Nyasaye bro yawo yo to jonyuol gi yudo pesa. To bende omigi thuolo mar kaluore ni ponono skunde moko kidonjo kacha kionge kata uniform mar somo. Inyalo mi thuolo mar kata juma achiel kata jumbe ariyo kosu mia onge thuolo mora muketo ni kochopo kinde ni obed kata jumbe ariyo obed kata dwe achiel to yud ka nyathi osebedo gi uniform. Kaluore ni sani bende nitiere pek mar ngima. Wan mano waonge go. To gima bro betie ma janyuol we just get it on his hand. Nyathi bro bedi class, nyathi bro somo ka onge uniform. So ye itabidi ya kwamba ajitumu mundo nyathi ochal record nyithindo wetegi. But condition nyathi nyaka bed mna kod ma within this duration onge. That is why even nyithindo moko nyo biro kod setting moko ma onge ta kod badge ma school nini. But what we were looking for is the shade. So long as nyathi otwangni uniform nyaka bed ma kala chia duto te. Mondo gibed ni koro gichalre gita. Keni wawinja ne mondi kaka jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu no loso inya kotudore kod wachno mar uniform. Ka bende wachno kama inyiewe skunde mago uniforms mag somo en achiel kuom gino ma bende jonyuol osebedo ka ywak ni nitiere skunde moko
mauso negi uniform e nengo mamalo kendo ponono mano medo gi pek. To jatend migao mar somo to nowacho nang'o? All that should be done by the school management is to indicate the kind of uniform required, the color and the specifications, and from there the parents are at liberty to buy the uniform from anywhere that they so wish. Andiwo bondo gi Nixon, andiwo bondo intiere county ma Kajiado, Nixon intiere county ma Kisumu. Kuwinje yo makare okinyi makawuono wasewinjo ka jatend migao mar somo Ezekiel Machogu omiyo jonyuol thuolo mar nyiewo uniforms mag junior secondary school kamora mora magidware. Bende ma nyalo konyo e kelo fuongruok ne jonyuol ahinya to gi sani ma bende junior secondary school osechakore e yo makare kata osegweng' weche pacho kae. Kachako kodi Nixon ka intiere Kisumu. Koro Joyce, gima nyalo wacho e wach mar uniform en ni aparo ni wadwa focus e issue ma oken in line gi objective mar CBC, nikech bedo ni nyathi onge gi uniform to nyathino en nyathi ma continue e school mane entiere. Aparo ni kata mana jonyuol mayuak ni resources onge gi, onego bed ni wa focus e ng'iyo resources mwanyalo pesa ma wadwa tiyo go uniform no wanyalo direct mondo odhi e resource machielo kaka learning resources kaka uniforms. Andiwo wacho nyaka ni ikruok mar sirikal ne onge moromo korka aparo ni ochakre achaka from policy mar sirikal ok osebedo clear ni CBC ni kochakre to odhi proceed nang'o. Mage gik ma onego bed ni wa focus on kaka koro nyithindo ne donje school nyoro to pod gikia ni sama wadhi donje school ni what next. Gima onego bed ni sirikal nyisogi very clearly en ni sama udhi donje school ni udhi bedo 1 week to pesa mar 15,000 monego bed ni oro nudonjo. Onego bed ni sirikal wacho ni udhi bedo 1 month to wagero nu laboratory. Onego bed ni sirikal wacho ni jopuonj kaka koro school ka school tere jopuonj kata areyo mondo puonj the whole of the CBC class. Sirikal onego bed ni wacho ni jopuonj wadhi kelo nu by the end of 1 month, kata ni jopuonj moko mantiere lower primary onego biyo chak puonjo upper primary. Aparo ni ka wang'iyo issue mar uniforms, nyithindo mosebedo ka rwako uniform, let's say ni luongo school ni school X, to ne girwako uniform e school X ka gin e class 6 to gidhi e class 7 quote and quote e school X no endo. Aparo ni kata ka gidok e class 7 gi uniform mane gin go e class 6 onego kik me mano mon nyathi donje school. Gima onego bed ni wa focus e sani en ni nyathi mondo bed e school mondo chak, nikech objectives mag CBC ntiere and uniform is very far en obora ahinya gi objective mar CBC. Koro jatend migao onego bed ni nyiso wa wach mopogore kaka ni buge bro chope school nang'o to distribution mar book dhi bedo ratio mar adi how many books per student kata how many students per book. Aparo ni wang'iyo focus kamopogore. Onego bed ni wa focus on gik mag gin in line gi objectives mag CBC. Andiwo korka kori ka intiere county ma Kajiado, winjo kanyo ka Nixon olero makare ahinya ni wacha mar ponono uniform ma nyithindo some okonego bed ni chiwo kata miyo jonyuol kibaji ahinya. Onego bed ni giketo maino margi eneno ni nyithindwa gi to dhi somo e yo makare. Nyaka sani wang'eyo ni jatend migao mar somo Ezekiel Machogu e giko juma mokalo ne ochako ayanga chenro mar chiwo buge ahinya to mago textbooks skunde mapuodhi mar mondo miyo puonje junior secondary school. To buge makamago e kinde ma bende ipogo e skunde mopogore opogore. Nyaka sani wang'eyo ni nitiere skunde moko ma poko yudo buge makamago. Mano nyalo chocho nade chenro mar somo mar CBC masani osegweng'wech. Andiwo. Pero kamana ahinya Joyce, aparo ni kapok aduoko wach buge na adwaro mondo ajiw kar uniform kacha. Amora ahinya gi example ma jo Olympic ochiwo ni. Ma example madwa kwayo ni skunde wate kata na skunde ma Kenya te
dwa nolu nikech wach uniform ni en wach achiel mosechando jonyuol kabisa ni samoro management kata mana head teacher chuno jonyuol nitie jopuonj motelo ne skunde wagi ma samoro sana wach ni tek ahinya secondary school minwang'o no chun jonyuol ni nyaka inyiew uniform kama kata uniform iuso nie school kata iuso nie e duka moro e school kanyo to en duka ma beche ni malo moloyo anywhere else. Koro naparo en wach maber kabisa. Okene ka example ma jakom Olympic omiyono ni gigolo bech uniform 1,000 nyaka 300. Mano wach manyalo konyo jonyuol kabisa ma dwaro wajiw jonyuol kata mana jopuonj gi boards of management owene jonyuol thuolo gimonego gitim na kaka waziri owacho gi kaka Onyango bende wacho kani Kisumo ka giseketo design gi specifications madwarore to gi color ma school dwaro mano kende oromo jonyuol nitie jonyuol moko man ability kata gin funde onyalo nyiewo material to twang'o kende onyalo yudo neighbor ne moro ma fundi twang'one onyalo yudo yo moro ma odhigo kamoro e chiro moro mabe yotie kamano kuom mano mar ariyo awacho wach buge ka onge school to samoro nyithindo bro dhi e school to somo dhi bedo matek jopuonj dwaro buge ma gitimo go reference ka giloso notes gi kata giloso plans gi mag puonjo nyithindo be dwaro buge ma gisomo. I think junior ni subjects ma wadhi somo junior gi ng'eny gi gin subjects ma wendo ok gin subjects ma nyi puonjo chien kacha nitie subjects mang'eny kabisa maparo ni okel manyien. Pre-technical is one of them. Science naparo ni nyaka bede ni kaka nchi puonje kuja umede mna matin to kode obedo ni integrated to umede mna ndago but nitie physical education and sports nitie health education kura nere ni kopo ni buge onge to puonjruok kata somo dhi digni kuro wan wajiw sirikal ni mondo junior schools ochakre motegno nitie gik moko ariyo machalo basic jopuonj nyaka gi deploy immediately mana paro ni ka ber gima de gichako go ni jopuonj te ma nigi diploma kata degree to nie primary schools onego yud automatic promotion odonji e junior kore ki manyinde ko kata mapro other levels pro medore pakisetimo mano to gi make sure ni within 2 weeks koleo to giko jomni kata chak juma manyien books te madwarore curriculum designs hok no se chopo then koro books misomo kata mag reference mag jopuonj onego bed ni osedonjo e kwa bro chako program ni e yo makare mondo nyithindo kik keth sama lach ahinya kitaparo ni higni 3 no gin e junior ni koponi watiyo go maber wadhi neno lokruok mar CBC mana kochakre group mwa debate sani ma pioneer group koro donje grade 7. To nyaka sani wang'eyo ni junior secondary school osechakore ayanga odiochieng' manyoro kendo jopuonjre donjo kowuok kuonde mopogore opogore gidonjo e skundego ma bende noyangi mar mondo mi opuonje junior secondary school. To wang'eyo ni sirikal mana juma mokalo wanyalo wacho ni odiochienge mana matin kende to jopuonjre donjo e school mane grade 7 mano kochakore odiochieng' manyoro tarik 30 kane ber sirikal nonego bed ni chako ayanga chenro mar pogo buge makamagi e skunde karango mar mondo mi ka jopuonjre donjo odiochieng' mokwongo to ka gichopo to giyudo ka buge nitiere mar mondo mi gine kaka ginyalo chako somgi e yo makare. Ndiwo kapod antiere kuomi kapok abiro ir Frederick. Aparo ni makosa manya otimre Joyce ni yango skunde wa mag junior gi nyodwa leo matin ke sirikal nyalo wacho ni samoro nyok ginyal ringo gi buge ni gitere skunde kanye poko yang gi ni ma obeda approved junior ma ok obeda approved junior. Aparo ni the whole process osebedo kadigni matin yango skunde gi nonego tem last term kata mpoko rumo ne wanyalo yango gi nikech ne wang'eyo ni nyithindo kata ka en requirements mag nyithindo dima school nigo mondo qualify assessment mar infrastructure no nego bende man watimo November December last year kanyite kabare skunde lorecha kana wasetimo mano mwayango the schools to koro book distribution nego tim December ka maka nyithindo gidonjo to the first thing magi yude school en japuonj to gi book koro kata ka lab the workshops to gi computer centers go biro bange to the basics main book to gi japuonj to nego bende gidonjo kani school kora pan sirikal odigni pat pod wan gi geno ni samoro leo okene koso chopo wuoth wale matin but gibro kaso tiendegi mondo kaber to juma ni kata juma manyien
kik rum kapok gitimo distribution magitieko. Frederick sanno kindeko wiya ahinya kanyo ko tudore kod wach mar buge monego bed ni ichiwo ne skunde. Nyaka sani ang'eyo ni skunde mopogore opogore pok oyudo buge ma yande osidha yanga onego bed ni chopo e skunde. Buge makamagi Olympics useneno gi kosepodi? Ayie gi wach manyawadwa nowacho. Aparo ni CBC ma junior secondary school ochakre maber, and we've got it right samo chakre, but nitie lapses moko modonje. Like one, aparo ni issue ma buge no nego bed ni sani kaka nyithindo nie report nyoro tarik 30 gigi no nego bed no sebiro week mokalo. Koka kanyo serikal nen kod shida matin, taparo no nego gi ka map mondo gine kaka gitatuo mano. Number 2, issue mar jopuonj. Aparo ni ka nyithindo gi nie report nyoro, issue mar jopuonj no nego bed no wasetieko. Nikech you will find yourself ni jonyuol kod nyithindo nyose ikre, but serikal korgi pod ni kod tabu. Nikech kaka jopuonj chaka sani pod ok wang'eyo dho gisendiko moko. To pod ayie kod wach manowacho niya, wan kod jopuonj motimo manyocha puonja nyithindogi. Manyocha puonjo gi e grade 6. Grade 6 motimo man kod diploma. Ang'ma muno serikal kawo jopuonj gi as the first step mondo gi promote gi giendelea kod nyithindogi as they employ other teachers. Nikech even the number that they are going to employ pod nitiere shortage ma jopuonj. So the first thing mondo wayude right ne jopuonj mantiere man kod diploma, man kod tiegruok matiyo ni nyithindogi aikaw in this primary school. Nikech every primary school like Olympic, I know we have almost 10 to 15 teachers man kod tiegruok moromo magi mi automatically to chako puonjore kod nyithindogo. And then issue mabu is another thing. Buge up to sani serikal poko kelo. Like Olympic wase receive buge ariyo. Curriculum design pokaneno. Buge ariyo mane wayudo en mar Kiswahili and then kod agriculture. Agriculture mane wayudo gi uyudo kwan buge muyudo nyalo wacho ni gin approximately adi, to kipimo gi jopuonjre modonjo e junior secondary school e grade 7 bende gibiro romo kose pod nitiere nok moro? Nok to nitie, like kaka mar agriculture ne wayudo 704, mar Kiswahili ne wayudo 704, to wan gi nyithindo 740, but gitemo that ratio gitemo, to others pododo ma we hope that this week between today and Friday we will be in a position no asayuda. Yes, nikech serikal betemo kata kawago gi lweny kamano gibe gitemo. Okoyot. Korka kore Nixon maka intere county ma Kisumu kinyi makawuono wach ni mar buge wach mar jopuonja. Jopuonj nyaka sani wang'eyo ni duol mandiko jopuonje teacher mano TAC ot singo ni gibiro bedo ka gindiko jopuonje makamagi teacher inyanya to mago mapuonjo junior secondary school mane grade 7. Giwacho ni kolewa hinya to nyalo chopo kanyo juma manyien. Ma nyalo bedo no lewa hinya kose ina wach mar ndiko jopuonja mapuonjo grade 7. Onego bed ni chakore karango kaachiel kod wach mar tero buge skunde. Koluwore gi wach mar ndiko jopuonj gi wach mar tero buge skunde, kachako gi kar jopuonj, aparo ni mano en gima sirikal nonego bed ni noseikore. TSC nonego bed ni nosetimo assessment mar need junior secondary maging'eyo ni jopuonje dwarore adi. Nikech ma en junior secondary ok en baka mane wachako go machiegni, en baka mosego over a long period of time. Chakre 2017 ka wantiere gi statistics ma is live, koro wasebedo ka wang'eyo ni by the time ma nyithindo gidonje junior secondary to jopuonj madhi dwarore ka gin nyithindo 1 million to jopuonj madhi dwarore there is a ratio mar number mar jopuonj to students monego bed ni wan go. Of course ok wanyal bedo ni wanyalo attain that ratio, the required ratio, but TSC nonego bed ni nosendiko jopuonj, but ok anyal chayo TSC nikech gisetimo recruitment moro manyocho jopuonj, sani jopuonj bedo deployed. But gima dawach ni kar jopuonj kanyo en ni jopuonj mane ntiere primary school mane puonjo class 7 gi class 8 pod gintiere, ginyalo take up junior secondary ka gichako sani ka pod deployment mar jopuonj manyien bedo timore on a rolling basis. Koro mar jopuonj matin ma wan gogo, matin ma sirikal osetemo, mabe ok tin ahinya, sirikal osetemo nikech
30,000 is not a small number. Sirikal osetemo moketo jopuonj ang'e ni pod gibro medo jopuonj kadhi mbele. Wach mar buge, again, sirikal no nego gisechako distribute, but parona en ni buge gi no nego bed ni nosebedo stationed kamoro machiegni kata mana at sub-county level mondo bed ni ka nyithindo chako donje school to gidonjo ka oseng'e ni school X dhi bedo gi nyithindo kaka koro Olympic dhi bedo gi nyithindo 740 to ka giketo kata ni resources mag buge tin ni there is sharing to kata ka en sharing one textbook achiel nyithindo 2 for a start ne ginyalo chako kamano. To ka amedo e wach mar ikruok mar sirikal, sirikal okoikore kendo gi wach program mar CBC nikech implementers jopuonj madhi puonjo kata jok madhi bedo ni ema run program mar CBC e school poko omigi defined role, poko bedo defined negini this is what CBC onego bed ni timo. Aparo ni ntiere kata kaka trainings moko osetim manegi temo keto jopuonj mondo bed gi lony mar objectives mag CBC, to ineno ka intiere gi objective to king'iyo gimidhi tiyogo mondo implement that objective tiyudo ka ok gimatch. Koro kaparo ni chakre 2017 ka sirikal onego bed ni ne plan to apart from keto buildings, structures to giketo classes mag CBC school ka school, ne onego bed ni gimedo dhi nyime moloyo kanyo nikech en gima ne ging'e ni dhi timore. Ok en gima obwogowa, en gima ne wang'e ni dhi timore, mano onego bed ni ikruok mani malo moloyo ikruok ma wasebedo go ni ema onego bed ni wantiere go. To adwa yie gi wach ma Frederick owacho ni sirikal osetemo. Ok wanyal chaya sirikal fully kamano. Sirikal osetemo. Aparo ni kata mana gero classes mane gigere school no, ndiko jopuonj no, textbooks magitemo mondo curriculum obed defined, resources mag learning textbooks go obedo availed. Sirikal has really tried. Koro sani koro modong en mondo jonyuol bende otim their part. Kaka koro ne giwacho ni uniform mar Olympic ma giso jonyuol ni jonyuol nyalo kelo uniform mare owuon. Aparo ni mano koro PA mar Olympic omiyo ji a very good example ma jomoko bed nyalo luwo. Kik jonyuol ywagi ni uniform otamo wanyiewo to nikech ng'ato ntiere ma uso uniform bei mamalo. Ka ji nyalo luwo example mar Frederick gini mar Olympic noendo, to ginyalo timo ni janyuol kata jonyuol manigi nyalo to nyalo avail uniform mondo ji onyiew uniform. Kama manyalo keto barrier mondo nyithindo kik donje school. Although nyoro to kana wuotho taneno ka nyithindo osedonje school gi uniform mane gintiere go e class 6. Ilero kanyo makare ahinya. Abondo ndiwo ka arwakietu ka intiere county ma Kajiado okinyi makawuoni. Winjo kaka Nixon kantiere Kisumu, Oloso, ka bende wacho ni nyaka sani ikruoge ma achiedh nade ma pod waneno sani manoko tudore kod weche mag buge ma pok ochopo e skunde, jopuonje ma bende pok moko kuom gi ondik mar mondo mi ochop kata opuonje nyithindo go mantiere grade 7. Wang'eyo ni CBC nosechak tigodo kata nosekele pacho kae kochakore ayanga e higa mar 2017. Sani wantiere higa mar 2023. Wanyalo wacho ni en higni 6 down the line makoro CBC osebed kitemo mar mondo mi oneko nyalo tie pacho ka, to higa ni makoro gweng'wech ayanga kalore ni wantiere kod pioneer class madonjo e CBC mano etielo mokwongo. Nyalo bedo ni ponono sirikal nokasa ahinya chenro ni mar CBC mar gweng'weche pacho kae kosepodo nego bed ni nitimo ikruoge kae to ponono ikete tim e higni moko mabiro mbele. Andiwo. Aparo ni thuolo to osebedo go moromo. Danga wachi ni onego bed ni waikre ni kwabro implement bang'e. Bende I think
curriculum kilokoga to I think experience mwadi through ni be mone wade en ani ti kunde moko na paro ni oko me gipo maber kata oko lo makare nikech neno ni gini ng'en no chakre do wachako implement 2017 but a growth mar CBC no chakre 2012 ok en gima no chakre 2017 ya paro ni ti kunde moko na sirikal ne ng'ikruok kata sirikal ok no o ng'iyo maber kaka mokwongo wach jopuonj onego bed ni in terms of kaka koro sani aparo ni kata na jopuonj madhi e junior gi ng'eny gi kode kitimo negi orientation manyose kwany orientation itimo sani apano dhi mbele pok odhi mbele last week odhi mbele this week bana achiel kuom kama ni sirikal nyocha kodwa timo maber orientation mar jopuonj ok nopangre maber onego bed ni miyo jopuonj thuolo malach mar ikruok jomose kwany mana kaka koro ne gisetieko training mar joma nie primary level mapuonjo grade 1 nyaka grade 6 koro nyegi ko jopuonj mag grade 7 nyaka 8 gi chon makata koro joma welo biro non at least nitie jomoko mosetiegi makoro chalo gima dwa tayo chenro miluongo ni vision bearers kata champions mag junior school kata mag CBC secondary level matindo mana chiel kuomgi kama kendo moko notimre maber ni policy makers to gi designers mag ministry osebedo katiyo matek KICD, TSC, MOE to jonyuol gisebedo ka giwe tenge matin ma jonyuol nongo ni gik mang'eny buogo nikech jonyuol ok osebedo involved ahinya e planning and design mar CBC jonyuol moko giwinjo mana e mbui moko be giwinjo mana radio ka koro kata TV kaka koro Ramogi kama koro ko jonyuol to gi making sure ni jonyuol understand role margi gi understand gima CBC en to gi understand role mar jopuonj to gi role mar sirikal apan kanyo kendo ng'ikruok osebete to king'iyo mos nitie kendo gik moko monego bed ni sani sirikal nose donjre go chon gi thuolo manye wan go cha apan nyaka bed ni nitie kaka ne sirikal oriembo CBC to duogo ng'ikre ti kuonde moko maparo ne giduogo ng'ikre kadi ne obed dire gi pace mane ochak ko CBC kata na 2017 no onego bed ni weche mag junior gi ne wasepuodho kata na last year ma bang' puodho gi ne wase confirm ni apart from basic infrastructure ma skunde gi nyalo bedo go wasechako program mar medo infrastructure mabro dwarre kaka koro mawacho mag labs gi mag workshops ka achiel kod kata mana computer centers ineno kaka ne wach buge mokoro chendo ni okone bed ni chendo sana koro an nyalo wacho ni ikruok winjo wasebedo kwaikore bata paro ni yeye sirikal nitie kuonde moko ma sirikal ne odwa chalo gimoringo to chungo ng'wech kendo chako buogo ng'wech bang'e to mage mokelo koro ng'ikruok nono mang'eny kadi ne gibedo consistent to gi make sure ni stakeholders te obedo involved the process mar design to gi ikruok mar CBC implementation rapana de koro wan mbele moloka mwantie but adwa na jiw jonyuol ni onge gimoselal adwa na jiw jopuonj onge gimoselal ageno ni wadnwango kwanyalo nwango everything in order sana wach jopuonj wach buge within the next 2 weeks believe ni jopuonj biro na organize themselves kuro modongo ilosa kwadhi mbele Erokamano ahinya. Frederick sepenyo mabende dagom mar peji winjo kanyo ka Andiwo Bondo wacho ni notime e yo makare ikruok ne nitie mak mana ni ponono sirikal noweyo chien jonyuol e kinde mane gitemo keto e tim lai manyien mar somo mar CBC bende jonyuol kata bende en adiera ni jonyuol nowe chien e kinde mar keto tim lai manyien mar CBC to ere kaka ne ginyalo bedo incorporated paro makamano adwa ni makna mana matin mar mondo mi wakaw yo matin mondi mabende wakaw gi sani mondo mamod pi mana matin eka waduog wadhi mbele kod twak marwa ote magi bende abiro somo ka waduogo tok yweyo mana mwakaw gi sani kik idhi mabor. Penj laktar.
ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kelo malit ne masongo adhiya. Very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni. Namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa. Mana Ramogi TV. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kikidek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao. Mana Ramogi TV. Ngeni honeymoon mara gi thapki abotime manaka to kendo abotime odni bangi gitema no bodhi dala kasti ngeni bange in ibro tie puodho odiochieng' te to an wuodo ng'iyot katedo ni chiemo mamit kaka mae mara kuome osetho thapki to koro gimodong en mana akwed. Joma dhi wuok kae en in kamoro achiel gi joka Pandeite. Nyako Ramogi ajwang'ero kama na inya kumedo kete Ramogi TV okinyi makawuono kama bende watuaka kotudore kod skunde mag sekondar madundo mochakore ayanga e pacho kae ochakore e yo machalo nade mane momiyo okinyi makawuono abedo kod thuolo makende mar bedo kod wela de kantiere kod Frederick Saobwogo mabende en jakom mar riwruok mar jonyuol mane skund primary ma Olympics bore Nairobi ka antiere kod Nixon Omak Onyango ma injalonye weche mag somo kachiel matudore kodwa ka intere studio marwe county ma Kisumu kachiel koda Andiwo Bondo ma njang'ad rieko e weche mag somo matudore kodwa achiel kachiel e yor Zoom ka intere e county ma Kajiado. Watemo twak kotudore kod kaka junior secondary school ochakore ayanga. Nyako Ramogi Ajwang' in bende anyisi ni nyalo tudri kodwa kokale namba mar 360 Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV Twitter @Ramogi TV kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor Twitter handle @Joyce Oduor _ kapok ne wadhi e yueyo Fredericks penji kacha kotudore koda kaka wach mar kete team lai manyien mar somo mar CBC sani waneno ka jonyuol ema yuak matamra gi nono giyuago nengo mamalo mar buge giyuago nengo mamalo mar uniform mag somo bende giwacho ni skunde moko opong matamra gi nono skul jopuonjre ng'eny jopuonje to onge bende jonyuol nokawo pachgi e yo makare e kinde ma bende nikete tim lai manyien mar somo mar CBC to ere kaka nonego bedni inyuako gi kata inyuako paro margi e CBC ni e yo makare. Erokamano Joyce. Aparo ni kama ne wachako lalo wach mar CBC kata success mar CBC and the time mane wawe jonyuol oko and wa kao pach jolony to giweyo ntie ng'at moro ma muhimu ma iluongo ni janyuol tiluongo ni nyathi and that is why ineno ka gini osebedo kod tabu. Later on kane gi realize ntie ng'at moro ma giweyo ma muhimu ma en janyuol to pach janyuol man piny cha then inyalo neno kama Magoha, the late Magoha
kanopike at least okelo lokrok moro matin. Another success story, and when we had this committee that was formed by the President Marwa. Tax force. Tax force. Tax force no kao pachi janyuol. Nikech immediately kano kao pachi janyuol, you can now see the success. And success can now be seen kanyo chakre nyoro. Nikech pachi janyuol ose bed kiwe oko. And that is why tax force will succeed. And that is why the nyithindo kanyi duogo back. Nikech after a short time, negibiro called guidelines, implementation guidelines. Implementation guidelines were all about pachi janyuol. So gigine they anywe. To janyuol kiweyo chien to nyaka bed kod shida. And that is why kaka janyuol we were talking issue mar kao nyithindo gi are too young. We golo nyithindo gi higoli primary in the name nitero gi secondary mondo giter gi secondary. You are not prepared. Podo kuikre. Ikrok podo ko bede mar kao nyithindo gi tero gi secondary. Nikech ango nyithindo gi age margi alafu capability margi ma mondo gi bedre kendgi is secondary. Podi nyithindo gi podo dwan mondo bed under care mar janyuol. And that is why we were all the time saying, no, as janyuol, we are of idea ni nyithindo gi odonga ka. Tuatia kod patch gi matin. Like a psychology, moro matin, okay. Gidi junior, wabed kod junior, tuaketa tafauti. Mar gibed kod uniform ma mopogre, alafu gibed kod classes mopogre. Mana kaka diere mane wadongo. Whereby, jolowa kod jo upper nintie pogrok. Jolowa ido kantie kod classes gimopogre to jo upper classes gimopogre. So just manoto everything goes well. So immediately when they did that, it is a success story now. Yes. Wach machelo mabende dago mar mondo mi watwage en kotudore koda jonyuol mopogore opogore osebedo ka chwalo ywak margi ahinya kotudore koda omenda mabende luong kanyo ni registration fees mabende moko kuom skunde ngiso jonyuol no chule ahinya to ka girwako jopuonjre e skunde mag sekondar madundo mago junior secondary school. Kata kamano wang'eyo ni sirikal wacho ni japuonjre ka japuonjre madonjo e junior secondary school biro bed kimiyo omenda kanyo maderom 15,000 ewi japuonjre ka japuonjre. Wawinja ne mondi kaka jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu noloso kotudore kod registration fees mano ma ponono nitiere skunde makwayo jonyuol kapok girwako nyithindgi e skunde makamago. And let me repeat that no principal, no board of management, no parent association, no any other person will be authorized to come up with unnecessary levies as registration fees. Mane Ezekiel Machogu ko wacho kanyo ni onge school mora mabiro yiene mar mondo mi onyis janyuol ochula omenda mora kaka registration fee. Janeno moro kae wacho ni nitiere school moro mabende nyiso jopuonjre no chula admission fee mano mar 2,000 ka achiel kod 3,000 mano learning levies. Ka bende wacho kanyo ni ka itamri to bende wechego mag uniform bende ichulo kanyo 7,000. Kata kamano jatend migawo mar somo to nosedagi no konego bedo ni ichulo pesa mora mar registration fee. Nixon kachiel kod Andiwo Bondo ka bende ka wantiere kod wetu wako kinyi makawuono wang'eyo ni sirikal nyaka sani osewacho ni japuonjre ka japuonjre mabende biro bedo ka donjo e junior secondary school kochakore ayango dichieng' manyoro kendo chenro makamano podi dhi mbele ibiro bed ke imiye 15,000. Penjo en ni 15,000 ni bende oromo eneno ni ponono japuonjre makamano osomo e etama e yo makare. Kachako kodi Nixon ka intere Kisumu. Wach mar registration fee anyalo wacho ni mana kaka ne wacho ni nonego bed ni nitiere participation mar parents e implementation. Koro gima notimore sirikal ka chako implement to sirikal ne nyaka come up with the program. Koro program to onge kaka ne inyalo ket ni mondo parents mondo participate. Program en gima ikelo o trickle down or from top kobiro mwalo ne jok ma bedo maikelene. To koro implementation ema nonego bed ni jonyuol bede involved.
nikech implementation ema niwinjo ka nitiere weche moko ma nyithindo moko jonyuol wacho ni nyathina ni pod tin ahinya ok nyal dhi e boarding, to aparo ni sirikal be ne ochiwo it mar winjo wachno mondo wach ni nyithindogo koro gibo mana bet e skunde mane gisome ema koro gibro dhi go mbele. Ka koro luwore ni skunde mane gisome ema gibro dhi go mbele, to koro wach mar registration fee ni ema koro thaga, nikech registration fee kiwuok e class 6 idonje class 7, to kaka chon ne upper primary iwuok e lower primary tidhi e upper primary to ne onge registration fee mora mora michulo nikech in e the same school. Koro kar registration fee kanyo ema awinjo ka emokelo tulo matin, nikech kata mana kaka jatend migawo osewacho ni onego bed ni onge levy mora mora ma school kwayo janyuol, aparo ni except ka en very necessary, kaka mar uniform. To aparo ni uniform to koro ka school osewacho ni jonyuol onego nyiew to jonyuol onego nyiew, to registration fee to daher mar wacho ni ento kidogo en ma onyalo bedo machalo kaka exploitation, and it's not fair, nikech sani kore ka jonyuol idwa ni mondo onyiew nyaka uniform, to piny be sani tek ma kidwa ni mondo inyiew uniform samoro nyaka gi nyathi machielo e class machielo e high school, nyathi machielo ma join kata university. Koro jo school onego bed ni legeza kanyo matin kar registration fee kanyo kaluwore gi kaka jatend migawo wacho, to modong' to onego bed abeda ni jonyuol koro nyaka jonyuol onego bed ni ong'eyo ni going forward there is going to be a lot of spending. Give this spend pesa mang'eny nikech CBC according to objectives mage ok en cheap. Kagi paro ni en uniform no kende to gisetieko, to onego bed ni giikre nikech gik moko pod nitiere mbele ma pod gidhi chulo. Kaluwore gi mano, dinaher ni mondo kik school kwa registration ma kaka iwacho jomoko kwayo 2,000 gik moko pod dwarre mbele. Koro kanyo to ne ber ka giweyo matin mondo jonyuol ka nyithindo ae class moro to dhi e class machielo to donja nikech pod nitie spending moko madhi bedo mbele kanyo. Ilero kanyo makare ahinya. Ndiwo bondo korka kori, wang'eyo ni somo no e pacho kae kinde machon ji nong'eyo ni ka jathi ka nitiere skundego mag primary to somo nono, matende ni ponono chudo ma jopuonjre osebedo ka chulo kata ma jonyuol osebedo ka chuno gin mana matindo tindo mag ponono 300 ma skunde moko kwayo kata kaka remedial. Nyaka sani wang'eyo ni junior secondary school ochakore. Jonyuol moko penjore ni junior secondary school ni onego bed ni en nono kalure ni podi en skunde mag secondary mag primary, to 15,000 ma sirikal chiwo ni odhi konyo nyathi e yo machalo nade, en mar timang'o? Andiwo bondo. Erokamano Joyce, aparo ni gine ne ageno ni guidelines manyo gol, ma aparo ni maybe jakom ma wan go the studio kawuono nyalo lero no kaka seno guidelines manyo sirikal ogolo samoro onyiso jopuonj kata jotend skunde wagi ni to 15,000 15,000 gi break nade onego tim kod yango ka onge guidelines samoro bro chando jopuonj to kapar gi pacha ni pesa no dhi romo. Naparo ni sirikal ochako meko mistake mane wameko kawa chako gimane waluongo ni FPE, Free Primary Education Program. Ni ing'e maber ni kelo pesa matin ilando ni gine ni nono ni jonyuol kik gol gimoro amora. Koro jopuonji di kete tabu, sirikal kete tabu ni kata kidwa mna nitie samoro gimoro remo japuonj midwaro mna buk moro ma sirikal ok ochiwo. To janyuol to se wachne ni kik ochul pesa ni pesa onge. Apan mane makosa mwadhi timo ka nigi pacha to pesa ni do romo to kodhi romo. Nikech gima aparo nego bed ni sirikal kuongo timo en gima waluongo ni unit cost analysis. Ni nyathi ka nyathi mondo som junior matieki higa ka higa wabro dwaro pesa di, to pesa mwabro dwaro ni sirikal nyalo golo adi e wi pesa no, to modong' ma moko nyalo golo ni skunde gi dhi yudo kure. Mondo wabed abeda open, kech wabro miyo jopuonj tabu gi jonyuol
Jupusa moro boyudo ni 15,000 ni mondo wa meet objectives mag CBC. Pesa ni ok ni rom. Koro to sirikal mindo wacho kocha ni kik gol pesa mora mora. An gima aparo wachi decision no taneno ka ok en gima kare. But wabed thuolo mondo sirikal okwongo wach nuon. How much does it cost a school in Nairobi, for instance, kaka koro Olympics? How much that is cost a school in Muhuru Bay, a school in Garissa, mondo run successfully CBC program at junior level to meet the objectives. Kwa say the unit cost, manya tinya kanyate, then sirikal bro wacho nwa, ni wan kaka sirikal, wanyalo golo pesa mkama. Nitie basic things more expect ni kuro sani, kaka kuro kiwe uniform no gima important, monego bedne kaka jonyolo kaweno, gin gi kawe akaw. Onego wach nwa, another important thing, and lunch program mar CBC. And I expect me jo CBC gi, we odwa keto gi ngwech na dog dala manyo lunch sa abiriyo. Onego gin wayud program mar school ka, sirikal onego wach ni to pesa ma gigolo 15,000 ni. Nyithindo, chiemo ma nyithindo chamo lunch time, ni iye ka koso onge. Onge, jonyuol nyaka bed piny ma panga kaka nyithindo chiemo mondo we save time, gibed gi thuolo mar yueyo sama gin e break mar lunch no. And I would recommend in school ka school, however simple, we lost some lunch program moro pro konyo nyithindo ma nyithindo at least bed gi thuolo maber mar somo. Koro gima duong' ahinya jo sirikal ye pok omiyo information moromo momiyo kata penjo mipenja ni dang'o ok anyal duoke conclusively nikech pok wang'eyo ni wadwaro pesa di ne nyathi ka nyathi e higa ka higa mondo som junior matieki. Frederick Skokakori omenda ni 15,000 ma ichiwo ne nyathi ka nyathi lai manyien mar somo mar junior secondary school. Bondo selernu e yo makare kaka omenda makama onego bed ni ti winjo kanyo ka Andiwo Bondo mulo wechego mag miyo nyithindo makamagi migago e school kacha mar mondo mi kik gibed ni gimbende kochopo sa migago gindunyo ng'wech gi dhiot moko kuom gi sani some skunde manitiere mabor ahinya. Omenda makama boseler kaluwore kod guidelines mabende ni wacho no sende kanyo bende oselere yo makare kaka omenda makama biro bedo katiye skunde. Omenda ni mana kaka nyawado wacho, omenda ni pod ok oler kaka obro tiyo maler miluongo no vote head. Pod ok gichuo breakdown kaka pesa ni onego bed ni tiyo. To adwoka yie kod gima nyawado wacho ni sirikal ne do timo goyo kwan mare to neno ni nyathi mondo bed successful in 1 year in junior secondary school en pesa di to sirikal nyalo gola di mondo avoid mistake mana otimre kane wabiro kod FPE mwalando ni jonyuol ni en free. Koro waketo jonyuol gi tabu kod jopuonj. So nyaka sani pod ok wayude. To again sirikal nonego bed no biro kod policy moko mopogre kod ma mondo kony gi program ni mondo bed successful. Like for instance issue mar lunch program. Lunch programs ma the back stops with the board of management could do jotelo make school. Like kaka one in Olympic, tayari we have already designed ourselves on kaka wabro bedo kod nyithindwa school. Nyithindwa make junior secondary school. Get transit to the other class, but what we treat gimna with the normal program mwase bedo kawatimo ma en 25 shillings in a day, to nyithindo gibedo served meal ma en mchele kod oganda. And then we have another days also for githeri. As simple as that. Mondo wa avoid time manyathi kao mang'eny madok ot seche moko ot modok eno be ongeji seche moko ot modok eno be gik moko kube ahinya. That is the only program we can do. Yes. Nyakora Mogejwang in bende anyisi ni nyalo bedo kodwa etwako kinyi makawuono ka anyisi ni nyalo chwalo nwa ote kata penjo mora mora kokalo e yoro waduto te mag tudruok mano moriwo nyaka namba wa mar ote machuok ma en 3-6 no kwa nyalo mana yudo moko kuom ote mabende uoro nwa okinyi makawuono ka wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod wacha mar skunde mag sekondar madundo mago junior secondary schools mabende ochakore ayanga e pacho kae
penjo kaachiel kod ote thoth mak mana ni ok wanyal somo gi duto ka wadhi mbele kod twak mara. Kinyalo mana ketna ote moko ma bende uoronwa kokale Facebook page marwa kacha, kokale namba mar 23600 YouTube bende wantiere live okinyi ma kawuono yudo wa Ramogi TV. Moses Olo wacho ni oyawre Ramogi TV anotis nyakwar dada Kagonya ato antie Makwini County. Penjo na en niya, jograde 7 kaachiel gi secondary junior pod idhi ting'o openjo kanyo ka pende pod idhi ting'o bamb gweno gi mchele kose ugole lerwa kanyo. Mano kalure kod gigo ma bende nyithindo osebedo ka ting'o e kinde mokalo chien. Erastus Mwene bende penjo ni oteka jowa winjruok tin e kind jonyuol kod jopuonje kaluore gi dwaro. Mano kanyo janeno marwa. Sam Jacom bende wacho no yawre an kod penjo, koro uniform girwako machal kose koro jo junior imiyo trousers. Kata kamano no wach ni kotudore kod wechego mag uniforms en winjruok ma school biro bedo godo kod jonyuol mar neno ni nyathi orwako uniform machalo nade. Nicholas Utino Jowi wacho no neno Ramogi TV ka entiere Ugunja. Chakruok owacho kanyo ni to chakore maber kaka sirikal dware, mak mana ni pod gigo madwarore kuom jonyuol ema dhi duoko atamalo mar jonyuol madhi tero nyithi wacho ka ni duoko atamalo mar jonyuol madhi tero nyithindgi e school kaluore ni bech requirements ni malo kendo fees be pod ka waneno ka sirikal ochwalo mane osingo. Pok waneno ka sirikal ochwalo mane osingo. Moses Yogo bende wacho ni bag ni ng'enya ma ok yot. Skunde moko nyithindo rwako nyaka lep dala nikech pok gi yiero uniform. Mano ote mar janeno marwa. Juma Rashid wacho ni Ramogi aloso korka CBC. Jonyuol winjo matek. Sirikal wacho nang'o e yor admission fee. An Juma Rashid wuod Asego. Wacho admission fee sirikal wacho ni kik ichulo omenda moro amora, kata kamano to wasewinjo humani skunde moko to kwayo omenda makamano. Elie wacho ni Ramogi mae Elie kawuok Seme. Apenjo ni nitiere pesa moro amora ma nyithindo nego bed ni donjo godo e school kose en kaka jatend somo machogu no wacho. Nikech koni nitiere school moro nyocha nyithindo some but they are insisting one must have at least manelo 2,500 mago skunde moko manyaka sani chajo omenda mar admission fees. Engineer Lazaro Kanyamboka Kariobangi ka wacho ka ni Kariobangi ka nyocha wan kod over 10,000 mago private school maonge proper infrastructure. Sani public schools obedo overcrowded. Ka bende nyaka sani bende ng'eyo ni joneno magwa mopogore opogore bende podi medo chwalo ote kata penjo mora mora. Ka bende nyaka sani pod wadhi mbele kod twak marwa. Andiwo Bondo in bende ng'eyo ni nitiere jomoko ma bende ponono penjo mopogore opogore kotudore kod wach ma bende watwaki okinyi makawuono. Ka nitiere korka kori Andiwo Bondo penjo thoth jonyuol podi nitiere kod ng'ikruok mopogore opogore e kinde ma bende nyithindgi podi donjo e skunde mag sekondar madunda. Andiwo Bondo. Erokamano Joyce, ayudo penjo mang'eny ka biro na direct ka, achiel kuom gi aneno ka akwel ariyo kuom gi ema adwa naduoki. Jojo Dhiambo penjo ka en umoja. Penjo no ketigi ni mondo ginyiew lockers ma nyithindo betie ka donjo e junior. Be en wach makare. Maybe aparo ni jakom bro chiwe pache gima gitimo kaka gitimo wach lockers ni Olympics. But aparo ni achiel kuom kuonde ma iwakie ni krok no dwa bedo ma kata kalewe mwaleo one wadwa ng'ikni. Ok onego bed ni wach lockers ka nikech kwasewacho ni 15,000 ni kech ang'eyo ni onego bed ni kaber to nitie component mar 15,000 ni madhi e infrastructure. Makata ka 1,000 kata 2,000 mar nyathi miloso go loka no onego bed noseore ne jonyuol ni jopuonj ne skunde ma management committees nose design ni lockers ka kok gin gi lockers moro amora nyithindo gitiyogo. It is possible ni ka nitie lockers manejo gitiyogo e primary level to sani onge ng'ama tiyo gi local inyalo megi gitigo kata kwa prepare mondo wa improve kupo ni wadwaro maybe motegno kata mabeyo malo magin go sani. But onego bed ni sirikal oseoro pesa cha chon moromo ma lockers aparo ni ok onego bed ni iketo jonyuol
ni mondo losi kata mondo nyiew onego bedie ni sirikal classroom obedo set up ma lockers nitie to ka onge wabiro gi program wabiro gi timelines ni within the first 1 week masa moro maybe management committees ma rekni to se pango wadwa bedo gi lockers within the first 1 week kata the first 2 weeks nikech ka lockers onge to kamoro kata nyithindo osero report to bed ni mondo gipuonji kata mondo gisom kata mondo puonji gi ok biro mayot rapan mano gima dolero ne George ne ok en wach makanga mana pa ne wach monego gelo kabisa gi management committee margi ne kaber nyithindo ti gi lockers manya gin go to sirikal ka jopuonji rito pesa mabiro from sirikal mondo los go lockers but kopo ni tie winjruok ni giwinjre ni jonyuol dwa loso locker to jonyuol oyie kaparo samoro mando bende ok wanyal penga ahinya machielo en wach chiemo awinjo ko wache kanyo to ng'ato go penja ko ka direct ni to nyithindo onego ting' chiemo kaka moko micha ting'o ka gin e primary ka an aparo ni chik maber ka koro wachopo e junior ka to ting'o chiemo no koro awawere go emomiyo watemo encourage amor gi at least Olympics seems to be setting pace gi seto program gi mar lunch aparo ni management committees mag kata sub committees mag BOMs madhi manage junior gi obed gi program mokwongo nyithindo gi nyaka bed gi pi modho e skunde gi pi kapok giwacho lunch to pi no is basic drinking water ma safe and clean mar ariyo ginyalo bedo gi program mondo ke samoro nyithindo mondo bro mondo iprodan giwuok sa 12 giwuok sa 1 to sin de nyolo to gi okrom samoro kata na nyuka mokinyi cha nyithindo ok oyudo ginyalo bedo gi program moro mar nyuka moro ma sa 4 pi nitie mimodho sama nyithindo dwa modho nyuka moro ma sa 4 nitie okombe mar 1 to lunch moro ma simple makata mana bade gweno no koro ketie kere ka lunch ma simple makata kere no ganda gi mchele kata kere na nyoye moyudi kata kere na lot gi kuon gi ma simple ma jonyuol nyalo afford to nyalo sustain over time ma onge wach ni nyithindo moko ibro riembe ni ng'ani ok ochuro lunch idok ichiem mondo walos program ma chiemo no to kolose maber to onge tiende mondo nyithindo ting' chiemo ting'o chiemo no kelo ga nyisruok moro e kind nyithindo to gi pogruok moro ma samoro mayo gi esteem makoro jomoko ok som maber ng'iyo mana wato kara wachande dalwande kata mana gima ting' kata mana mandas kata mana gine ok anyal ting' koro skunde mineno kata maber kabisa kata mana level marwa mar public mar high schools jopuonj nyaka control gik ma nyithindo ting'o ka e miechgi nikech onego skul no wadhiye kaka level playing field ma ji romre to services bedo machal michiwo gi skul. Ilero kanyo makare ahinya ndiwo bondero kamana ahinya kendo ero kamana ahinya kuom joneno magwa ma bende podi medo chwalonwa penjo kata ote mopogore opogore kokale yorewa duto te mag tudruok okinyi makawuono. Wach mar lokas omienjo Frederick nyaka sani wacho ni un kaka school primary ma Olympics untiere kanyo ko jopuonjre mane junior secondary school mago 740. Wang'eyo ni ok magi kende mane untiere godo pono ne grade 6. Nitiere moko moriwore kodu kowuok e skunde mopogore opogore kaluwore ni nitiere skunde moko ma ok noyangi ni nyalo puonje junior secondary school. Bende gi duto gintiere kod kuonde mag bedo koso time yo machalo nang'. Kako Olympic aparo ni penjo ma atemo neno kata maoni ma atemo winjo ka jigolo aneno nitie lapses in management and problems ki kama wuok again lapses mantie management and my mommy management mar school kose management mar schools nikech kaka laps maneno mawuok kaka ma lunch magi programs monego bed management no say come up with more than more sell to the parents. My parents also buy idea and seeing the importance of such programs in the school. Managimi winjo kanya wadwana wacho ni a situation whereby iketa population, let's take a good example of population of 700. Idwa release gidhi yacht. Seche moko kodak machiegni. And this is also a link ma in management iyudo ka seche moko gik moko maricho donje. And jonjore better take advantage of such situation mondo nyithindo. So that is a lapse in management. On locus aparon kila school nikod mpangilio mare. And school X kod school Y nitie kaka nitie gi opogre. Like in Olympic ashanga ka winjo kaka ni athi woki grade 6 donji grade 7 tikwaye registration fee. What is that for? Mano kuo imayo jonyuol. It should not be there.
o register for what? Ere gimo register for? En kuo makonego bedie, and management onego bed ni chung very firm to chung kod jonyuol. And I wonder if such management could representatives make jonyuol ma represent interest make jonyuol. Such kuo okonego bed ni yen thuolo kata matin. Nyathi register for what? On lunch program, on locus, kata desk, kila school could needs mage. Let's say like example Olympic. One called nyithindo 740. Nyithindo 740 gini nyithiwa mano work from grade 6 to grade 7. Pod waonge gi nafas mar rwako nyathi moro amora. Waonge gi nafas. Nikech classes wopong, wan gi classes abiriyo. Classes abiriyo are having more than 90 in a classroom. So ere kamwadwa kete moko. I know there is a challenge whereby private schools mang'eny oko meet requirements mek bedo kod junior secondary school. So public schools yude matek nitie demand mang'eny. But kila public school, kila mpangilio gi school, kila school ngi mpangilio mare. On locus, nyithindo ginen kod kombe class auchiel. Mage magiting gidhi class auchiel gi ema gidhi kodi grade abiriyo. Samaro ema neno ka rumo kinyi makawuono. Mak mana ne ok daher mar mondo mi watwa kata watiek twak mar kinyi makawuono. Kapok watwa kotudore kod labs mabende jopuonjre gi mag junior secondary school e grade abiriyo biro bedo kasome. Antiere korka kori Nixon ma ka intiere county ma Kisumu. Nyaka sani wang'eyo ni jopuonjre gi mag junior secondary school e grade abiriyo biro bedo katiyo kod labs mopogore opogore kama bende onego bed ni gisome kata gichwalo somo margi. To wang'eyo ni nitiere skunde moko mago mag primary mabende no yangi mag piny owacho ma onego bed ni gintiere kod labs. To nitiere moko manong'is ni kaluwore ni untiere machiegni kod skund sekondar to koro jopuonjre gi nyalo kalo tong to dhie school mar sekondar mar mondo mi giti kod labs mantiere skundego mag sekondar. Chenro makama bende neno kabiro dhi mbele yo makare, bende biro nyayo somo e yo makare kaluwore ni skunde mag primary kwa tiyo kod ranyisi Olympics ka entiere kod jopuonjre 740. Okiewo kod skund sekondar mar Olympic sekondar. Jo sekondar bende biro dwaro tiyo kod labs makamago. Bende chenro makamae biro nyalore e yo makare. Aneno kamano odhi bedo gima tek kendo matek ahinya nikech seche ma jo primary, jo junior secondary dwaro crossover mondo gidhi giti gi lab mar secondary, to jo secondary be ntiere madwa tiyo gi lab no, koro ok odhi bedo gima yot. Aparo ni mano gima challenge, a very big challenge madhi bedo, especially kawa consider ni junior secondary and hinged on STEM learning, madwaro a lot of science practical. Koro mano dhi bedo gima dhi theko korka kono. To adwa na wach gimoro machielo e wach mar 15,000 ma government, ma sirikal oro. Sirikal support gamana academic programs magen curricular gi co-curricular activities. Koro ka sirikal owacho ni gioro 15,000 e school, jonyuol ok onego bed ni paro ni 15,000 no dhi support other programs magin non-academic. Nikech jonyuol moko ntiere masewinjo ka wacho moro gochona nyaka kaendi ni want to donge oro na message ni want to donge sirikal osedhi chulo no 15,000 koro nyithiwa biro ga chiemo e school. Mano kik jonyuol bed kaparo kamano. Mano lunch program ene miluonge gine part of other programs ma sirikal ok support. To kata mana academic programs ma sirikal support ok gi support 100%. Ena subsidy, ena jolo kamoro matin, to kamodong no school emonego bed ni neno, board of management mar school emonego bed ni neno kaka pongo wiye mondo support programs machielo, academic programs gi mag co-curricular gi curricular activities go eko. Koro kata 15,000 ma sirikal dhi oro no ok odhi romo, jonyuol nyaka bi chipen nikech sirikal timo mana gimiluongo ni subsidy. Kata mana high school gitimo subsidized secondary education, ok en free. To gimachielo jawinjo wa moro wacho openjo ni to be nyithindo biro tingo bam gweno ka dhi school. CBC en very resource intensive, odwaro resources mang'eny for learning.
ma kapo ni syllabus nitie kamoro ma bam gweno no dwarre to sirikal ok bi chiwo bam gweno. Ang bed mana ni jonyuole ma nyaka ang chiwo bam gweno no. Mano e gima nyalo wacho. Ilero kanyo makara ahinya, to koro penjo nyabedo ni to nyithindo go ma ponono nitiere skunde go mininde tidwaro bam gweno, janyuol biro chiwo bam gweno yo machalo nade? Kata kamano kan tiere korka kori Frederick Sobwogo, wach ni mar labs ma bende onego bed ni jopuonjre mantiere grade 7 tiyo godo. Ang'eyo no Olympics nitiere machiegni kod Olympic Secondary School. Nyaka sani Olympic Secondary be nang'e nitiere kod jopuonjre mathoth. Un bende untiere kod jopuonjre 740. Bende untiere kod lab mora mora e primary, kose ubro ga kao nyithindo gi duto to utero gi e skul mar secondary to buse loso chenro makare maneno ni somo dhi mbele yo maber maonge ng'ikruok mora mora. Erokamano Madam Joyce. Population marwa duong 740 ok en nyithindo mathin, and at some point manisa population mara another secondary a day secondary school. One lab pod waonge go to management marwa kod management mar secondary school wase come up nu for the time being kuom ndalo machuok wabro konyo nyithindo, wabro bedo ka konyre gi labs make secondary school, but going forward we are going to have our own lab going forward. What it takes mondo nyithindo gi obed success, nyakwa bed kod lab wa mawegi mamekwa, otherwise relying on secondary ok bi konyowa, but for the short term wabro konyre ka kanyo, wabro gengre kanyo, but going forward and long term we are looking forward mondo wabed kod labs wa, but mar chako sani to wan kod Olympic Secondary School mabiro konyowa. Makoro e kinde mabende ubro bedo ka jopuonjre makamago dhi e labs lab mar secondary school. Wang'eyo ni labs mag skunde mag secondary kako gergi kit kata kakibete bende opogore, gik mitiyo godo e labs kacha bende opogore kod mago maponono biro bedo e junior secondary school. Mago duto e kinde ma jopuonjre gi dhi kuro school giwuok kod gi e school mar primary koni ka gidhi go e secondary, koso biro bedo e yo machalo nade? Waseketo chenro ne wabro bedo kod store marwa whereby gik midwaro make labs bro bet store marwa. Sama nyithindwa dwa tiyo kod lab gik lab ang'en gik lab mag secondary kod ma primary nyaka nitie pogrok wabro tingo mekwa to wadhi kod. Number 2 option, we are thinking of coming up with what we call mobile labs. Mobile lab whereby nitie certain practicals monego benitimo ena tent mi ywayo to kose ywato nyithindo beti kate pap to timo to koseti krodoke class so that they achieve whatever they want. Mage paro mwaseketo piny kaka management, and we hope and we know it's going to work, but going forward we are going to have our own labs. Thuolo marwa mano miwo kinyi makawuone maneno kose dhi mapiyo piyo ahinya kalore ni mbaka makamae pod en mbaga kata twak mabende pod wabro medo go mbaka kalore ni lai manyien mar somo en gino mabende obiro manyien e pacho kae, kendo pod jonyuol, jopuonje gi jokanyo duto e sekta mar somo neno yo makare minyalo kete gode tim. Nixon Mako Nyango ka intiere county ma Kisumu dago mar mondo miwa pachi mogika kotudore kod junior secondary schools mabende ochakore ayanga e pacho kae mana mapiyo piyo ka watieko. Nixon. Kanalo wacho mogik CBC kaka obedo implemented, aparo ni Kenya kano chako education to nochako gi bedo commissions ma opogore kane temo ng'iyo kaka wanyalo luwo education mondo tem solve problems mag country wa. To wasebedo gi education systems mopogore ma wasebedo gi education system matemo mana ni mondo nyithindo mondo dhi e school, tek mana ni nyathi odhi e school mosomo, mano kano chak 844 commission mano recommend mano. Kakoro sani wachope mae to wachope system mar education madwaro ni nyathi ka nyathi mondo bed gi skill ma onyalo kata ko wuok kanyo to nyalo bedo ng'ama nyalo solve problems, nikech CBC ni en centered on solving problems. Kakoro nyithindo dhi donje junior secondary to aparo ni challenges mwang'iyo ka endige onego bed ni mana kaka kane wachako 844 to nyithindo ne dhi e schools ne spring up, every primary school but ne bedo gi secondary school, to secondary school chakre maonge kata lab to nyaka science team, ji ne tiyo kata mana ge class to keto loka to keto apparatus e wiye to timo practical.
koro kik wabed gi luoro ni ka skul onge gi lab kata skul onge gi equipment moko to wanyalo bedo ni mano dhi tamowa somo. Jopuonj osepuonj ma gin ginyalo tiyo kata ka lab onge to ginyalo set up structure ma ginyalo tiyogo kaka lab mondo gitim go science practicals. Koro an gi pacha junior secondary dhi introduce nyithewagi to the second level mar learning margi ma koro gichako practicals mane gitimo e primary schools kande, koro gi bring to another level ma ginyalo test gik moko e lab to ging'iyo ka mane en gima nyalo bedo implemented and then they can implement a real world. Koro an ayie kabisa gi wach mar junior secondary school ni kama wachakono wachaka gi kama wantiere no wabo bedo gi challenges mana kaka countries moko machielo kaka Finland gini Australia no bedo gi challenges kane gichako CBC but wabo surmount gi mos wa learn kaka wadhi mbele to wa correct kamoro ma waneno kantiere problem to aparo ni within 2 or 3 years mar implementation and improving on a running basis to bo bedo maber. Erokamano ahinya Nixon Mako Nyango ka intiere county ma Kisumu. Wach ni mogika Freddy Sobuogo ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Wach na mogik en ni janyuol CBC ber CBC dhi konyowa and wasapote uru and kila kitu biro bedo maber. To wawe management we take advantage ni CBC tech mondo hin janyuol uchumi rach ni kila mtu. Yes. Erokamano ahinya Frederick Sobuogo mano jakoma riwruok mar jonyuol e skul primary ma Olympics. Erokamano ahinya Nixon Maka Onyango ka intiere county ma Kisumu jalonye weche mag somo akachiel kod Andiwo Bondo. In bende erokamano ahinya kata bedo ni ng'ikruok matin e yor tudruok omiyo katieko twaka kodi okinyi ma kawuono makmana ni in bende wagoni erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ibed kodwa achiel e twak mar okinyi ma kawuono. Nyakora Mogi Juang de wagomba ahinya dhi mbele kod twak marwa makmana ni thuolo mane omiwa e maorumo. Ote penjo aneno kuoro mathoth ahinya ok wanyal somo gi duto makmana ni wagoni erokamano kuom bedo kodwa e twaka. Wakayo madundo gi sani to kuyo marwa chenro mabiro en orako kik idhi mabor.